Arwakini machiegni nyakora Ramogi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakora Ramogi e mesawa mar ohala gi mwandu kawuono wachako kod ohala mano mar hotel ma itimo e kaunti ma Homa Bay, alwora ma Kindu Bay. Kanyo nyakora Ramogi warado kod Kevin Opiyo ma en wuon La Optic Joint Hotel. Okono kaka nochako ohande to bende kaka osebedo kotae e yo makare. Nyaka sani nyakora Ramogi ondikore kacha kod okumba mar CIC Insurance. Ma bende oleronwa ber ma osebedo ka oyudo kaluwore kod mokwongo muoch mano mar mach, mano muoche kare mar hotel, kaeto bang'e oduogo kacha moyudo kony kawuok kuom jo CIC Insurance. Manyaka sani osebedo kode ka dhach kode yore mopogore opogore kaka onyalo rito mwandu ma entiere godo. Wawinjo ni mor mare to yude yo machal nade kotenore kod ohala ma otimo kod chuny ma okwe ma bende CIC Insurance Group kelone e kinde mag ohala. Nyinga en Kevin Opiyo hapo ajakara chuonyo kugweno riang' Kindu ka ematime biashara. Asebedo na biashara mar hotel niendi for 5 years now, but before kapok na achako maendi ne agero udi mag rentals. Then nochopo kama koro nawacho ni adwani mondo diversify matin abede gi biashara moro ma is a daily income investment. Koro mane mano atimo ang'o achako ohala mar hotel niendi. Ka cheko chakre higni 5 mokalo, aneno ka sama nwachako biashara niendi nodhi maber kabisa. But kang'iyo sani kaka en aneno ka bedo dok piny. But you also realize ni kamoro kochak manyien to nyako attract ga ji mang'eny. Koro samoro mane manyalo miyo timo ang'o kelo wach mar dok ne piny nero. Yes. Now gimane motivate mondo bina chake na go mbaka gosiep na moro ka ne wapuonjore about kaka onego bed timo biashara. Nayudo ni an gi monthly income. Koro nadwaro mondo abed gi a daily income to kod a long term income. Koro maendi manomiyo timo ang'o manade identify kata ni maendi nyalo miyo timo ang'o abed kod a daily income, nikech maendi en kama ji donjo, chiemo, wuok dhi, ji donjo, nendo, en gimichulo to ng'ato wuok dhi kuma dhi, onge gimoro abiro carried forward, abiro chulo next week kata abiro chulo monthly. Koro mano gima nomiyo timo ang'o manomiyo aneno ni ber mondo timo ang'o achako ohala mar hotel manyalo miyo daily income ni. Koro gini kaka inene niendi en gima odhi godo step by step. Onge chieng' moro mwagere dichiel kata wachako tich mare. Ya samana achako hotendi niendi ne tilon moro mana kao to ne gikelo insurance company mari mondo timo ang'o no insure the building against all risk, nikech ne timo ang'o ne oti kode kaka security. Koro bang'e kana service loan morumo to koro adong' katimo ang'o kaonge kod insurance. Mae ma koro na paroe tachako manyo na pana. Initially ne an kod ang'o antiere kod insurance. In fact, I was so reluctant nikech nang'eyo nang'o ni the hotel is covered. Koro bang'e kana service loan chama tieko to koro aduogo ayudo katimo ang'o kadong' monge insurance. Then tiere incident moro notimore kar kaendi ma gari moro notuomo wadgi e parking kar kaendi, kaeto gi mach moro bende no ochalo gima liel matin e kitchen marwa. Koro mae manomiyo adhi atimo ang'o, adhi abedo kod paro ni no, I need to have an insurance. Koro maendi mana achako timo ang'o, mana achako manyo insurance companies mana nyalo tiyo godo. And in fact nadhi e Facebook tamanya the best insurance for hotel with such a number of rooms. Koro mane mana ayude giki referrals from friends and maybe those agents. Then later on settled on CIC insurance.
pok abedo kod chandruok moro amora until last week nyalo bedo kod fire incident mecha notimore e kitchen marwa kendo, and ne wasetudre kod CIC insurance, and the process is ongoing, and we know that they are going to respond positively. Waneno kaka ichanegi act immediately manegi notimore, gikelo claim forms, gik moko move ma within 2 days to wasetimo ng'o, waseforward gik moko te gibedo godo kurero ma kata mana kawuono wa expect nonego jogi moko bed kar kaendi kawuono. Now sani endi koro wadhi gi higa achiel nyaka ne wabed kodgi, and aneno ka one kana engage gi to naneno ka gi move swiftly, kendo the branch manager herself no biro kar kaendi mo visit kar kaendi kendo no nyisa gik mang'eny kabisa mwanyalo timo ng'o mwanyalo bedo godo. In fact ne ok ang'eyo ni wantiere gi all risk mo cover gimoro amora, but ka no biro no explain na monyisa gimoro amora, and that's why we settled for that. Manero e gimoro achiel ma kinendo tiwinjo ka in gi that peace of mind, ni kata kopo ni gimoro timore, at least ing'eyo ni in gi ng'ato moro ma kinyi gone sime nyisa ni gira chande no bedo kod masira machal kama kamaendi, and being ni aseneno kuonde moko ma gik ma kamago osetimore and how they have been compensated, gino miya peace of mind. Anindo mayom kabisa ma kata onge kar ka kata ntiere kar ka ni tang'eyo ni there is somebody who will take care of masira moro amora motima ng'o mobedo e hotel kar kaendi. Ne ng'ata madwa chako ohala, mana kaka wacho ka chako, en ni ohala gima jowa temo luoroga en ni jowa otemo kawo risk. Ng'ato iyudo ka otimne quotation kata mana mar building, onyise ni en 22 million, kaeto ong'eyo ni 22 million odhi timo ang'o, odhi golo kanye. Koro maendi mokwongo ema timo ang'o, ema stop go kuom timo ang'o, kuom chako. Batire dholuo moro miwachoga ni chaka. Koro ne ng'ata madwa chako ohala, one, wagolo luoro oko kuomwa, en mwaso wan kaka joluo, wagolo luoro mar chako ohala. Mar ariyo, luoro mar kawo loan e bank. Kikawo loan e bank titiyo kode e yo mowinjore, onge chieng' mibiro timo ang'o mibiro regrete, onge chieng' mibiro timo ang'o mibiro kawo security mari, unless ni kawo pesa mar loan tidhi timo ang'o, idhi mes godo app e weche mag raha. Kata ka kodi biro tiyudo ka gimitimo kode timo nade, onge, to weg loan bende timo ang'o, bedo godo loan margi. Business nyalo chako matin ka tin, iwacho ni Rome was not built in a day. Koro maendi bende en Rome marwa. Ichaka matin, whatever little miyudo, kata in mana gi lote dongo $10,000, ka $10,000 no nyalo olo ni kuoyo lori achiel, olo kuono modiket kar kanyero. The Optic Hotel is on your way to Kindu Old Town or to the Kindu Pier. Iringa matin 100 meters from the main road tichopo Le Optic Hotel. Ibiro nango chiemo maber, rooms mukwe maber kabisa, ibiro nango kama ntiere kod free wifi, gik moko ntiere maler kabisa Le Optic Hotel. Namba mar Le Optic, kidwa timo reservation mag room, kata idwa timo order mar chiemo, goaga 0705 513 458. Ibiro wuok kod ng'ama nitie reception, kaeto obiro shughulika ni kaka idwaro. Nyako Ramogi Jwang' isewinjo kaka ohala inyalo tayo kata kinde ma midhiero omaki. Mane gimomiyo sani wadeno winjane kawuok kuom jalony e weche mag okumba to ahinya mabiro apoya. Mane gimomiyo kawuono waloso ka kod Joseph Omondi mawuok CIC Insurance Group, omiyo mathoth kotenore kod okumba monego bed ni ikawo e kinde monego bed ni itayo ohandi mondo mi igeng'e kuom masira. Nyinga iluongo ni Joseph Omondi, an wuod Kamagambo, Rongo Kamagambo. Atiyo CIC ka a general business, an
achiel kuom manager gi claims tariwo nyaka gi business gi mag general. Wan gi products mang'eny, achiel kuom gi en okumba mar nyamburko. Wamiyo gi insurance kaluwore gi kaka gichal. Nitie mwanyalo miyo third party insurance, nitie mwanyalo miyo comprehensive insurance. Kwang'iyo gik mang'eny, achiel kuom gi en higni ma gari osekawo to gi kaka gari chal. Mar ariyo, wan gi products machalo kaka personal accident, kech kaka ing'eyo accident nyalo timore sa asaya, to samo timore oweyo jo ohala ka nigi dhier mang'eny kabisa. Koro mana achiel kuom gima watimo mondo wakony jo ohala e tijegi. Mar adek, wang'iyo product machalo kaka koro mar mach kowuok. Wang'eyo ni mach samoro nyalo wuok ma kendo chwe ketho ohala mar ng'ato, kech magi midhiero mayudo ji ei ohala. Koro samoro ohandi kata mach moro wuok owang' kaka timore, kaka waseneno kuonde machalo kaka Kikomba gini, iyudo ka mach samoro wuok to wang'o gimoro amora mane in godo, chako kendo michaki dok kuma ne intiere. Samoro nyalo bedo matek ka in kendi ng'at achiel ka kionge okumba mar mach mwaluongo ni fire insurance. Koro mag gik mwatemo encourage mondo jowa obed godo sama gitimo ohala, mondo kech sama in kod gi, achiel kuom ber mibro yudo en gimi paro mokwe mondo mi iyud kaka inyalo dhi mbele go ohandi maber. Kech ing'eyo ni ka masira moro yudore kata hawi marach yudore ni sa kar tich, tinyalo yudo kaka ikonyori ka in gi okumba mar insurance. Mach kowuok kari mar tich, wanyalo yudo ni kaka wabro oro jogewa kanye endo mondo ng'ianena kaka ohandi no mach oketho, kendo bang' mano endo wabro timo ni wabro chako process mondo wachuli haraka kaka nyalore mondo idog ohandi no mapiyo piyo mokodeko. Kinde luwore gi kaka wayudo document haraka, gima watemo encourage jogewa mondo tim en ni samitimo ohandi nyaka ibed gi record miketo, makata kopo ni wach moro maki machalo kaka mach, to in gi record minyalo golo mondo wang'e godo ni to sama ne majno timore, in kaka ja ohala ne in gi stock marom nade, to bende nitie documents ma in godo ma samoro nyalo support. Samoro ng'ato nyalo wacho ni document gi ne an go to kata wang'. Wa encourage ni documents ma critical mwanyalo fuato godo ohandi, wacho ni kata ming'iewo godo kata minyalo kata maluwore gi stock, kaka stock movement, inyalo keto gi kuma tenge matin, makata kopo ni midhiero mar mach owuok, to yudo ka in gi records moko matin mwanyalo fuato mondo wameka ni kaka wanyalo piece together gik moko mondo wang'e ni to sama ne majni timore ne in gi stock marom nade. Koro kwaseyudo documents gi te, to watimo gimiluongo ni adjustment, then kamano rumo to wachaka process mag chuli moko nego dhi mang'eny ne dwe achiel. Onyalo bedo kata mana within 2 weeks, 3 weeks, kata 4 weeks, but at the maximum wan gadier ni kapok oromo dwe onego bed ni waseduoko ja ohala kuma ne entie kapok mach otimore. Easy Bima kelo yot kech inyalo access kamoro amora ma intiere, kech inyalo download app e simbi kata inyalo dhi e mbui wa mar CIC Group tiyude. En platform mami yot mar chulo premium e yo mayot, kech
premium manyochi chulo mana dichiel e higa, sani endi koro ketwa wanyalo chule. Easy Bima okelo yot, inya chule in 12 installments, manyiso ni nyadi pagario, manyiso ni kikawe tinyalo chulo installment mos nyaka chieng' moro chop dweche 12. Mano yot ne jaohala, kech jaohala samoro okidwar mondo ikaw pesa ni te ikete insurance, pesa madini dhi yudo go stock. Koro kinyalo chulo mos to pesa modong' madini kete insurance idhi timo go tije moko kata idhi medo go stock. Mano yo achiel kuom yot ma jaohala yudo kaluwore gi solution ma wan go mar Easy Bima. Daher mar jiwo ogandawa ma joluo kata ne jo Kenya mangima ni kao okumba kata insurance en wach ma owinjore kabisa. Owinjore nikech sama masira kata lal nyalo wuok e yuandi oking'eyo. To ka in gi insurance to in gadier ni koponi masira ilago mayudore e ohala kotimore tinyalo yudo konyruok mapiyo piyo. CIC wase temo kaka nyalore mondo wadevelop products ma focus generally on small scale business. Kech wang'e ni kae jogi yudo tabu mang'eny sama masira kata chandruok owuok e ohala. Koro watemo kwaini jawinjowa bed thuolo mondo idonj ikaw okumba ma CIC ke CIC nigi singo magitimo gi customers ni gibiro chung' kodgi samora mora ma sido wuok kata samora mora ma lalo wuok e ohala. Nyakora Ramogi Jwang, ohala kohala ma wakelo ni kachalo koda ka puonj mawuok kuom jolony gin mag neno ni adieri yudo puonj makare manyalo miyo itawo ohandi e yo makare. Sani wakaw yweyowa e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. Ka waduogo gi mathoth. Kik idhi mabor. Hello? Isechako paro ng'ama dwaro? Nitie mama moro manosebiro ira, to nyathine ne nitie galama moro machal gi chuny e lwete. Mana adier. Ini donje private property kendo kitiyo gi bulldozer. Koro biro chuno ni mondo atweyi. Wan wanyalo tiyo gi social media, to ji mang'eny ahinya biro ng'eyo wach mar yath ma wadwaro piyo. Wan watimuru kamano. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Abijni ing'e jothumbewa. Wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth e wi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjre mar thum, Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka tema yudo Osito Kale, agwele matin to Osito winjo lweta ne aka nyathini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno e thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni ne nitie tuo moro manoonre kuoma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donje stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich kochakore saa 2 okinyi, kendo inwe ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. Arwaki ni machiegni kendo nyako Ramogi Jwang e chenro mar Ohala gi Mwandu. Kendo en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni Armachaki nyaka sani ka pod wadhi nyime kode. Wakwayi mondo mi medoronwa ote bende kikonowa
ni chenro ni tiyude yo machalo nade. Inyalo miyowa paro ewi kaka wanyalo kete obed maber moloyo ka ikonowa ohala ma itimo kata ja ohala machielo ma ing'eyo ma bende en onagi ma bende wanyalo menyo sigande wapuonjo oganda ka ginyalo chako ohala kendo gitaye e yo makare. Mani yorna ote machuoko kala SMS lenwa maenari 36000 kata mbui maro mar Facebook, YouTube kod mamoko miyudowa kacha e Ramogi TV. Jago Ramogi Juang imesawa mar ja ohala mar juma wada menyo sigand Haron Odhiambo. Haron Odhiambo nochako tich mano mar uso bao kata bepe. Magi bepe mitiyo gode gedo, itiyo kodi loso mwandu mopogore opogore aluora e kaunti ma Kisumu. Haron Odhiambo timo ohala ni aluora mar Kondele. Ohala mosetimo kuom kinde, oyudo thuolo mar konowa kaka Ramogi TV e chenro mar ohala gi mwandu. Mor ma oyudo tich makama, to kuom siso moseketo kod kinda, omiyo yawo kare malach, mayudore aluora ma Kondele. Haron Odhiambo e ja ohala mar juma. An iluonga ni Haron Odhiambo Molo. An ud SME to Kisumu kae madake. Atimo ohand bao, an gi Sidapol, an gi bao mopogore opogore. An gi Cyprus, an gi Blue Gum, an gi Gravelia. Gravelia nigi sizes mopogore. Wan gi 8x1, 3x2, 2x2 gi 4x2. An e roundabout ma Kondele, kia side ma KMTC e bath ka police, ibo yudo timber yard miluongo ni SME timber yard. Nengo mango en nengo moyweyo. An gi affordable prices, one negotiable. Kichopo ibro yuda e SME timber yard. Ohala chako higni 3 gi sani, tasebede gi changamoto matin nikech flow mar pesa ni piny to gi kaka sani supply jok ma supply no bao dwaro mondo megi pesa cash. Koro ka en ng'ato kaka jachako wan gi changamoto ahinya nikech dwaro ni nyaka ibed gi pesa michulo suppliers gi pesa ne te mondo in iwuon iyud kaka inyalo uso maonge simu masaka sa. Nikech ka wan joma chako manyien en changamoto wan go ni pod waonge customer, waonge flow of customers. Pod wan gi customers ma welo mabiro mana fwenyo mos ni to kara in ga gi bao ka bende inyalo uso na kama. Koro wabedo gi changamoto mar negotiation mar price to gi challenges moko machielo en kaka bao kelli to seche moko nitie customers dwaro moriere to suppliers moko gikelo mobam moko moriere. Koro challenge madongo ni bao mobam supplier kokele dwa ni kawe lakini mondo iuse midoge dwok pesa cha bedo tabu. Then wabedo gi stock kapo ni sales ni piny mondo idoge yud profit nikech profit moyude bao en mana siling' 1 gi siling' 2 to odwaro mana keto chuny motegno mar mondo ilok wandi mondo ibed gi kwe. Nahero mar timba nikech timba ni ne nitie watna mana neno ka ne time to nomora nikech moko na jabetega to abeta time abede gi knowledge moro mathin nikech ing'eni wuok kimuomori gimoro to pok ni bede kata gi knowledge matin biro bedo gi changamoto matin, lakini ber kinyalo bete mondo ing'e kata ni to bao ni fut ipimo nang'o. Nang'eyo kaka ipimo fut, ang'eyo kaka iwuoyo gi customer, ang'eyo kaka iwuoyo gi supplier ka onge pesa moromo. Customer mobiro maseche moko nigi nengo man piny nikech ji uso mopogore opogore. Nikech moko baro bao kumoro nono to gibaro bepegi to gikele pap to gidwa uso kaka ng'amo wero. Koro ing'eni mano changamoto we kacha ro nga kele. Koro gimomiyo nawe bide bao jogi ne uso bao watnani to nabedo gi knowledge iye kanyo ma bende aneno ni to bao ni e ohala manya chako go. Mane mor manomiyo koro jiwa madoga bire bao mane oindri mamoko.
Ka wan gi gik mopogore opogore. Auso musmal, kineno kacha ondik ni nails available. An gi frame. Auso dhoudi molos gi bao. An gi cedar pole. An gi treated poles. Bende auso kanyo. Koro gima nyalo dwarore kidwa chako ohala, nachako mana matin tin. Ok odwaro ni mondo ibed gi pesa mang'eny. To dwaro ni manyo kata gimoro matin miyudo ng'ato kinyalo olo lori achiel tichako go mana matin. To koro with the time ibiro neno ka kimedo bedo gi customer kata jonyiewo biro miyi jing'o mar kendo mondo iyawri mos. Koro ibiro neno gima jopiny dwaro, customers dwaro. Mako biro tiwinjo ka gipenji ni in gi frames, in gi musmal. Koro kar mondo customer ngo dhi kama chielo to yudo ka gino in go machiegni. Koro mana miya jing'o momiyo ne koro aketo nyaka magi gik ka. Jip manyalo miye gini en keto chunyi. Sama idwa timo gimoro, kaw chunyi mondo ikete. Kik ibed gi samuoyo. Imondo ibiro pile, customer kobiro yudi, kata ionge gimoro tinyalo bedo ga abeda. Sama idok piny, ok ochuno ni koro mano nyisi mar mondo ilor. Dok piny nyiso ni seche moko inyalo bedo ni dok piny ni bao, koro suppliers thin, or pesa dok ni piny. Koro pesa mar ohala ema koro ibedo go motegno. En ema koro ilore ni mar ohala. Ohala en ng'ato yore. Pesa ne ok onego bed ni timo gimamoko. En ikete mana ni to mar ohala. Kata kidwa siling moro ariyo, to mar ohala cha kete aketa kando. To kapo ni dok piny, mano kik nyisi, nikech kata wan wasetemo mwadok piny to waduogo. En chuny mwaketo, nikech kiseamua ni mae gima dwana tim, to kanyo mikete chunyi, tidhi go mbele, tibiro nena kidhi maber. Seme timbo yad nigi bao maber kabisa, manyangafu, manyalo miyo giger tado moteg maber, maneno maler. Koro seche moko wayudo customer kowuok kuondego, sama atero bao Migori, atero bao Migori, ja Migori oyudo ni bao nigolo kure, ni nagolo timbo yad miluongo ni seme. To giyudo namna namba, ni miyo gimna namba na 07 10 86 5611. Ramogi Juang en giko mar chenro mar ohala gi mwandu. Majumani kenago niero kamano kuom bedo koda no chak chenro ni nyaka sani makoro wachopo e giko mare. Kakwa wacho pile ka pile, sigana ka sigana ma wakelo ni mar ohala en mar neno ni bedo kod ng'eyo kod lony ka ginyalo chako ohala kendo tayo bende yo makare. Turiko da kendo juma manyien, wadhi menyo ni ohelni mamoko. Wamiriegni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.